Oyaore nyakwara Mugajwang' en okinyi maber kendo marome chenro mar nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 6 dwe mar abich higa mar 2021 marwako chenro ni en an Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adik, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo an kod oboke mar The Standard. Thor mar wach e nyim oboke mar The Standard en ni the puzzle of SMS tweet that sank Raila ally. Puzzle of SMS tweet that sank Raila ally. Ute machuok mane omiyo ogai mar ODM Raila Odinga othicho oko osiepne magita gi del Laktar Otiende Amollo. Ote machuok mane omiyo ogai mar ODM Raila Odinga othicho oko kendo obono tenge osiepne magita gi del jaod bura mar Rieda Laktar Okil Kamaloka Otiende Amollo. Iwacho ni bang' kane Laktar Otiende Amollo mano jaod bura mar Rieda kaachiel kod Senator Masia James Agri Bob Orengo ogolo chung' mopogore kod jood bura mag ODM ewi bil mar BBI gwenge mag Nyatike kor juma mokalo, ogai mar ODM Raila Odinga ne ogoyo negi sime kendo nyisogi mondo gibi e boma maduong' ma Nairobi ochieng' wuok tich mondo gitwag ewi nang'ur margi ewi chenro motenore kod BBI. Kata kamano, Laktar Otiende Amollo owacho ni ne ondiko ne Raila ote machuok e sime kata SMS kanyise ni oikore mar gwetao kaka jaod bura mar Rieda kaachiel kod gwetao kaka jalup jakom komiti mar od bura mochung'ne chike mano Vice Chair of Justice Legal and Affairs Committee kata JLAC. Gino miwacho ni ne owang'o i Raila kendo Raila ne otemo gone Otiende Amollo sim mondo penje ler ewi ote machuok mane orone. Kata kamano ne ok gitudore kod Otiende Amollo e kokalo e sime kendo ne oorone nyaka ji mondo los kode mondo gibi girom kode dalane makare ne boma maduong' ma Nairobi chieng' wuok tich. Kata kamano, Laktar Otiende Amollo ne ok ochopo e romo kod Raila chieng' wuok tich, gino momiyo Raila ne onyiso tend duond od bura mar ODM e nyim od bura maduong' mondo othich oko Laktar Otiende Amollo ka jakanyo mar komiti mar od bura mochung'ne weche chike mano Justice Legal Affairs Committee JLAC. Mano ler mane ogol kod jakom duond od bura mar ODM John Mbadi. Mano ler mane ogol kod John Mbadi kane olero gimomiyo duond od bura mar ODM ne othicho oko Laktar Otiende Amollo ka jakanyo mar komiti mar od bura mochung'ne weche mag chike, ka owacho ni weche mane Otiende kod Orengo wacho ka gikwedo kod chuogo ute chung' od bura maromo 70 e bil mar BBI nowang'o i Raila. Kata kamano, kane Raila onyiso Otiende Amollo mondo girom chieng' wuok tich, Otiende Amollo ne orone message kata SMS kanyise ni oikore mar gwetao ka jaod bura mar Rieda kaachiel kod jalup jakom komiti mar od bura mochung'ne weche chike poni ok gitimo lokruok ewi bil mar BBI. Kit oboke mar ang'wen loso ewi dwaro mar duond od bura mar Jubilee mar thicho oko senators 6 mogwel motenore kod jalup ker William Ruto ne ogore Luanda bang' ka duol mar Political Parties Dispute Tribunal ne otamore dwaro kata chung' mar Jubilee mar thicho oko senators 6 mag Jubilee mogwel motenore kod jalup ker William Ruto. Senators ogin Senator Isaac Mwaura, Mary Senator Millicent Omanga kaachiel kod Victor Bringei. Duond od bura mar Jubilee ne temo thicho oko senators 6 gi nikech gitenore kod jalup ker William Ruto. Kata kamano, Political Parties Tribunal kata Dispute Tribunal ne otamore paro mar thicho gi oko e lemo mag senators. Ito oboke mar abich loso ewi limbe mar ker mar Tanzania Mano Samia Suluhu Hassan mane ochopo e giko mar odiochieng' manyoro kama ne gitwak e weche mag bero weche mag ohala e kind piny Kenya kod piny Tanzania. Ito oboke mar auchiel loso ewi nengo mag mwandu kaka apiko kaachiel kod makata miwacho ni dhi idho malo. Ito oboke mar abiriyo
Duol mar Judicial Service Commission, JSC ne owalo Justice William Ouko mano ker mar Court of Appeal ma pacho kae mondo bed jayal buche mar doho maduong' ma pacho kae ta doho maduong' mogik mano Supreme Court. Justice William Ouko ne owal kod duol mar Judicial Service Commission kaka jayal buche mar doho maduong' mogik e pacho kae mano Supreme Court. Itoboke mar aboro pod loso mana ewi gino mane omiyo ogai mar duond od bura mar ODM Raila Odinga kaachiel kod duond od bura mar ODM othich oko Laktar Otiende Amolo mano jaod bura mar Reda kaka jakanyo kendo jalup jakom komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike. Iwacho ni bang' kane orengo kod Otiende ogolo paro mopogore ewi bill mar BBI nikech Otiende kod orengo ne owacho ni BBI nyaka timne lokruok to moloyo wach mar chung' ute chung' od bura manyien maromo 70 kagiwacho ni gwenge mag Luo Nyanza ne owit tenge, ne oket tenge, ne omi ute chung' od bura matin. Koro ne gidwaro mondo gitim lokruok e bill mar BBI mondo gimed kwan ute chung' od bura manyien midimiyo gwenge mag Luo Nyanza. Kata kamano gino ne ok omoro Raila, kendo Raila ne ogone Otiende Amolo sim kod orengo kanyisogi mondo gitim romo chieng' wuok tich. Otiende iwacho ni bang' yudo sim mar Raila en ne oro Raila ote machuok ta SMS ka onyise ni oikore mar dwe tao kaka jalup jakom komiti mar chike od bura kaachiel kod ja od bura mar Rarieda poni paro margi matimo lokruok ne BBI ok bi ket e tim kata ok bi yie godo kod ODM. Magi weche mane owach kod jakom duond od bura mar ODM mano John Mbadi. Kata kamano Otiende Amolo ne okwedo mokalo weche magi kowacho mago gin propaganda, en ne ok ondiko ne Raila ote machuok ni odwa gwe tao. Itoboke mar par lose ywaro kendo gila kod jodak ma gwenge mag Olenguroni. Itoboke mar par apar gabiriyo gin goro ma Katun Pajondiko kaachiel kod pach josomo tok oboke mar The Standard gin weche tuke mag UEFA Champions League kama Otieno manyoro Chelsea ne orodho Real Madrid gonde 2-0 e paw tuke ma Stamford Bridge. Mano tielo mar ariyo mag tuke mag UEFA Champions League kendo dhiro oko Real Madrid e tukego mag UEFA Champions League. Makoro nyiso ni UEFA Champions League Finals mahigani dhi bedo kind timbe ariyo mawuok e piny Ingereza, Chelsea kod Man City. Otieno ma kawuono tuke mag Europa League semi-final tielo mar ariyo dhi tugore kama The Great Manchester United dhi rakore kod AS Roma, Arsenal dhi nyago pien kod Villarreal. Kiny wami duoko mago kata weche mago manyien kaachiel kod nonro mar oboke. Oboke mar ariyo en oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo en oboke mar Daily Nation. Kendo thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en how India COVID variant made its way to Kenya. How India COVID variant made its way to Kenya. Kaka tuo mar COVID-19 mawuok e piny India ne ochopo e pacho kae. Kaka tuo mar COVID-19 mawuok e India kata COVID-19 mawuok e piny India ne ochopo e pacho kae. Inyalo paro odiochieng' manyoro jatend migawo mar weche mag thieth ma pacho kae Mutahi Kagwe ne olero ni tuo mar COVID-19 masani koro otimo cathedral e piny India kendo nego oganda sipwap osechopo e pacho kae to moloyo e kaunti ma Kisumu kata e bomano ma Kisumu ka ji 5 ma jopiny India man kod tuoni ne ochopo nyaka e boma ma Kisumu. Gino oganda to moloyo mawuok e gwenge mag Kisumu kod Luo Nyanza nyaka bed motang' nikech tuo mar COVID-19 mane piny India ni nego oganda sipwap. Kata kamano ne olande ni osechopo e pacho kae kendo en e bomano ma Kisumu bang' ka oganda 5 mawuok e piny India ne omol e boma ma Kisumu kendo tero tuo mar COVID-19 manego ji sipwap e piny India e bomano maduong' ma Kisumu. Kendo wakwayo jokanyanam ma Kisumu kod Luo Nyanza mondo obed motang' kendo luk chike mag duoko piny midhusi mar COVID-19. Oboke mar adek
loso ewi limbe mar jatend piny owacho mar piny Tanzania Samia Suluhu Hassan mane ochopo giko mar odiochieng' manyoro, kama owacho ni en mane oyiero thumbe mane iwerne kod band mar jolweny ma pacho kae. Iwacho ni Samia Suluhu Hassan ne jatend piny owacho mar Tanzania ne oyiero thum mane ogone kod jolweny ma pacho kae, kata band mar jolweny ma pacho kae e kinde limbe mare pacho kae. Oboke mar 4 pod loso mana e ywaruok e duond od bura mar ODM bang' kane githicho oko jakom komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike Laktar Otiende Amollo, nikech Otiende Amollo kod Orengo ne dwaro tim lokruok ewi bil mar BBI. Koro odiochieng' manyoro Mbadi ne olero gimomiyo ne githicho oko Otiende Amollo. Kata kamano Otiende Amollo ne okwedo weche makamago ka owacho ne ok ooro ne Raila ote machuok. Oboke mar 5, ogai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta ojiwo jo od bura mondo puodh bil mar BBI ka inyalo paro odiochieng' ma kawuono ute ariyo mag od bura mano Senate kod National Assembly dhi twak ewi bil mar BBI kendo ginyalo goyo ombulu ewi bil makamano. Oboke mar 8 loso ewi limbe mar ker mar piny Tanzania Samia Suluhu Hassan mane owacho ni ne gitwak kod ker Uhuru Kenyatta ewi chenro mar bero timo ohala e kind piny Kenya kod piny Tanzania. JAC ne opuodho Justice William Ouko ka jal buche mar doho mar Supreme Court e pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation gin weche mag somo. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar owacho ni oboke mar The Star en ni Uhuru and Ruto had not met for 6 months. Uhuru and Ruto had not met for 6 months. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Samoei Arap Ruto pok onere wang' gi wang' kuom thuolo maromo dweche 6. Iwacho ni jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne Dr. William Samoei Arap Ruto pok otimo romo moro amora kuom thuolo mar dweche 6 mokalo, malure kod pogruok mar paro e kind jotelo ariyogo. Oboke mar 2, jatend piny owacho mar Tanzania Suluhu Hassan kaachiel kod Uhuru Kenyatta ne otimo twak kod johala mawuok e pinje ariyogi kendo singo mar bero ohala e kind piny Kenya kod piny Tanzania. Oboke mar 4 nyaka oboke mar 5, jatend piny owacho Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalupne William Ruto pok oromo kuom thuolo mar dweche 6 mokalo, mabiro bang' ka jotelo gi osebedo kan kod pogruok mar paro ewi weche mopogore opogore e pacho kae. Duol mar Judicial Service Commission ne ogwelo Justice William Ouko kaka jal buche mar Supreme Court odiochieng' manyoro. Oboke mar 10 loso ewi tuo mar COVID-19 mawuok e piny India, kata COVID-19 Indian variant masani koro ni e pacho kae to moloyo e bomano ma Kisumu, mabiro bang' ka jopiny India maromo 5 man kod tuono ne omolo e boma ma Kisumu. Kendo pod wakwayo oganda mawuok e kaunti ma Kisumu kaachiel kod Luo Nyanza mondo obed akicha, girwak mask kata buog rombe, giluok lwetgi kendo gibed tenge kod galamuro mag oganda kata crowded places, nikech tuoni nego oganda moloyo e piny India kendo ok bed mamor koponi ochako biro e boma ma Kisumu kendo e pacho kae. Wabed akicha, walu chike moket kod migawo mar thieth mar geng'o landruok mar midhusi mar COVID-19 to moloyo mowuok e piny India. Nyakaramogi, mano bende makelowa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ka Ruoth oriti kendo rita, warom kendo odiochieng' makiny. Hello, jataa chenro mara kendo kameraman mara Wood Nyakat Josephat, wakwayo ni odiochieng' makare. Oriti masani.